Lakini jimora kodi ka. Ani gimo dugo mora. Joma ngeni ya jomoko to nie list no. Kati wacho jomoko to nti ana bere ngano dwa mana chal koda. Jomoko to maja to gin mana diere ya makata kinyang kamae kama. Ai ngaja bwana. Ana mana dwa mana chal kodo ni kaja ni aketo ni ana kata kata wakisunya bayi makuwiya. Ana ngenda ani sikisa. Yani kata mana beto ni. Lakini jimora kodi omera nitie ngato kaka wacho ni yo me jogo moko rano. Wacho ni mato nyulo ndi. Mato nyulo ndi. Winjo kaka to nyaka lepe. Nyaka gimoke to ga lwete echo. Kwanza gimo usiende study nini? Ngata onge study by the way. To kodi. Koni an gote ngata to onge study. Kendo ngata to kare kata kipima kode yawa. Jogo kumanya kata ngama nigi study. Yeah, they can study the picture. Ango muse they can study the picture. Kaka kufanya ile ngano ena dana die. Lakini mako panganga mako maonge. Ito ango muse muni woko ko muni jitetea. Nikecha ningine. Aje jama ningine bwana ningine kitika gimoro kitemo to kiwachiga. Okni ajitetea. Kata inok na ngizigino nikoro ni manokan. Okay kaenan. Diye. But kata nikino no buoga ni mato karamaji. Ani no do buoga matin wadwa chal bato kwa chal. Ikore kata in ngat mau kino no. Kicha no buoga macho ni lakini nyera sengi mang'eny baba sani gini ani. Bato kati kata nyarwenyi. Ani ngina ngama janyade dasi iye. Ipana ngama nyarwenyi. Anyarwenyi. Abada sana doga ngat machal kodi. Ingena sana doga ngat machal kodi. By the way ngiso ga jini ane. Timo content moro ngiso gini ni bisera doga kodi dano chale penga inyalo doga mati yato madu ngane yawa chingmiro moko no tiro kaka t-shirt moro wako chalgi machaki mari moro yato mangane koro temo wacho ite monge mi wacho ya ichadwa luonge diane nyaka nyero ne te mi wacho ya mangane to ingeni ngano no kiluongo nikech ngano no kene ngano koro mane gima timre sani e social media jiungeni macha onyulo lakini kare macho kan macha tuini ba ni mano